Erokamano kuom keto Ramogi TV kaendi ni kaluwore gi koth mapek ma pod chwe Mombasa. Tend kaunti ma Mombasa koni gidhi nyime kod chenro mar gayo tuoche to chutho ma ikelo kod suna kaka mano miluongo ni dengue fever kaachiel kod malaria. Jataa tije e bad migawo mar thieth Laktar Saumu Wayua koni gisechako chenro mar kuoyo yath mar gayo suna e kor gwenge to chutho kuonde ma pi oula chokore. Kata kamano, okoni kwan jotuo mag dengue fever to pok omedore mokalo kiewo kendo mago manitiere gin mago ma ginyalo rakorego. Maradhi haya dengue fever ni maradhi ambayo huwa tunakuwa nayo mara kwa mara hapa kwa mji wetu wa Mombasa pia, lakini kwa saa hizi na huu msimu wa mvua, kulingana na tahadhari zote ambazo tumeweka katika idara yetu ya afya, hakuja kuwa na muongezeko zaidi ambao hatuoni wa kawaida, yani zaidi kupita ile kawaida ambao huwa tunaona katika hospitali zetu kuhusu maradhi haya ya dengue fever na malaria. Muhimu ni kuwa hiki ni kitengo ambacho pia kinasimamiwa na wahudumu wa idara ya afya ile inaitwa public health, na kuna mikakati mingi zaidi ambapo hata hapa awali kabla huu msimu wa mvua haujaanza tulikuwa tumeanza tayari kufanya, kama vile tunaita kupiga dawa huku katika makazi yetu ndani ya majumba na nje ya majumba, na kama awali nafikiri mliziona hizo huduma ambazo tulikuwa tunafanya katika kaunti ya Mombasa kupiga dawa hii Mombasa yetu yote. Kando na hivyo pia hawa ni wahudumu ambao pia wanasaidia wakazi wa Mombasa katika ile tunasema kusaidia na maji yao ambao wanatumia katika visima, ile tunaita chlorination. Hizo ni vitu ambavyo vinaendelea kila siku, kila leo, ni activity ambazo huwa hazikatiki. Alafu bado pia kuna na zile tembe ambazo tunaita aquatabs ambazo tunapatiana kwa bure kwa wakazi wa Mombasa ili waweze kutumia kuhakikisha maji ambayo wanayotumia pia yanakuwa ni masafi. Riwruoge makedo ne ratiro mar oganda e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho ochiw omenda ne riwruoge mag oganda makedo kod lwenje mag kit chwech e kor gwenge kendo nywandgi makare e kedo kod lwenjego eko. Ne giwuoyo e chenro mar chiwo pachgi ne aput ma yande ochuogi gi jatend